jogo mabende wacho ni gin mabandia. Lakteche pod ramo mar dhi nyime kod ng'anyo kata bedo ni moko kuom kaontis ochako chungo gi e tich kendo obuogo teng'o lwetgi mogo. Riwruok mar kuko lero ni ng'anyo ma kama pod bedo dhi nyime ka chakre juma manyien nyaka jotije mamoko mochung' ne ute thieth bende biro riwre kodgi ng'anyo. Kaka jafwambo mar Millicent Adhiambo lero, piny owacho to pod ramo ni ofuke otuch kendo ok onyal chiwo dwach lakteche go e yor medo gi osara. Ng'anyo mar lakteche ne obagi e boma ma Kakamega kani otelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU, Davji Atela. Ng'anyono ne ochakore e osiptand kaunti ma Kakamega nyaka apis gavana makono kama ne gitero andika margi mar winjruok e kindgi kod sirikal. Riwruok lakteche KMPDU mani kod jokanyo 7,000 oyango ni ok bi puonjo kod sirikal ma onenore mar tiyo marach kod lakteche ma kar winjo ywakgi to lalo chungo gi e tich. We will not be intimidated. The governor saying that if you're not there today, 8 a.m. in the circus. We are on the street now. You can give us shocks letters. You can give us sacking letters. You can hit us with canisters. You can shoot us with bullets. But we are saying we will maintain this with death, with sweat, with blood and with tears. Kai kaunti ma Kiambu, tend kaunti no ochungo sach lakteche mosebedo ka ng'anyo kendo lando thuolo mag tije kar lakteche duto masani ni ng'anyo. Public Service Board is hereby requested to government and advertise vacancies for positions of medical officers and specialists and consultants, among other health services personnel, inclusive clinical officers and laboratory technicians, to provide services to the citizens of Kiambu and other Kenyans. That the county government of Kiambu shall with immediate effect cease third-party deductions from staff salaries for remittances, membership subscriptions on behalf of trade unions, namely KMPDU, KUKO, KNUMLO, until further notice. Jakom mar Kuko Peterson Wachira bende oyango ni jochiw thieth duto te matiyo kaka jolony machiwo yedhe nego rem e kinde bero, anestheticians kod jolony marito jotuo mohewore biro chako ng'anyo margi chieng' wuok tich juma manyien, gino mabiro ng'iko chutho chenro mag thieth. Monday, all the anesthetists, all the critical care clinical officers and other specialists will cease working. Jatend jotije mag piny owacho Felix Koskei to kane loso okoni sirikal sani ofuke otuch maonge omenda maginyalo golo mondo gimed ne lakteche mak mana chulo 70,000 ne lakteche magipuonjre. Economic sector, even may not even get. It is a discussion. And that's why His Excellency the President said, let us live within our means. We contacted SRC, and SRC did their normal professional analysis. And they say these interns really qualify for 70,000 per month for 12 months. And then they get the license and they can now move out and even earn $1 million or 500,000. They can get jobs. Adhiambo, Ramogi TV. Midhiero mapek osechako nyadhore ute thieth mag misen kalure gi kwan mathoth mag jotuo masani yuore